Mana Kenya na lama kende nyakurom gajuang gino nikae ni kinyal time bende kanisa moko mondo jogo bende winjie kaka oganda moko bende winjo pile kiyalo. Erokamano Nyamsong Osutu awadhi mbele riwruog makelo kanyakla riwruoge makedo ne oganda Civil Society Organization Network e kaunti ya Migori dwaro mondo mi kaunti ya Migori obi kod chenro makare mar nywando pach oganda e chenro mag dongruok kagi ywak ni ithoro wegi oko. Jafo moro e kaunti ya Migori Jojuma nigi ler. Nywando pach oganda e chenrogo mag dongruok mag piny owacho en gino mochuno kaluwore kod chike ma pacho kae. Kada bed ni kaunti ma Migori osebedo kawo pach oganda e chenro mag dongruok mopogore opogore, yo ma ikawogo pach oganda osebedo ka koro kelo penj mathoth malo duoko. Penjo en ni to bende pach oganda osebed kinywando yono makare e chenrogo mag piny owacho. Koro wan kwa winjo ni nitiere public participation moro ka moro, to nikech nwase tiego jopiny e weche mag budget gi, wakonegi ni kik urit mondo luongu, dhi uru to unyis jopiny ni bedo kama. So kata ok giluongowa, kata kapok girwakowa ginywandowa e parono kaluwore gi sheria, to wasebedo kwa participate. Ana gimoro mitimo nikech en sheria owacho ni nyaka utime, koro gitime. Emomiyo samoro gi avoid civil society nikech wan wang'eyo kaka cycle ni onego bed ni ringo, the meaningful public participation wang'eyo kaka onego bed ni time, koro gi avoid mondo wan kik wabed in that public participation. Emomiyo ok gi involve wa. Jokanyo riwruogo mag oganda e kaunti ma Migori wach ni ok gimor kod yo ma piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka koro kawo pach oganda e chenrogo mag dongruok mopogore opogore, ka giwacho ni gin osebed kiwegi oko. Recently wasebedo gi training gi community systems. Training wasebedo gi jobunge, wasebedo gi women groups, wasebedo gi youth groups, wasetrain several community systems. Mondo mi jogi obed prepared for gimwaluongo ni social accountability. So a social accountability ka ok en about civil society. Nikech jogo kosebedo empowered, koro ginyalo dhi magi follow up kata koluongo gi kata ka waonge. Department mar Civic Education nondikonwa barua ni gidwaro that nywando paro kaluwore gi chik. Koro wasedhi mwabedo kodgi piny, gima warito niya, gima ne wawinjore ne gidhi timo, nikech wan kaka Civil Society Organization ma Migori one legally registered. Koro kwanyal engage county government kagimo engage joma nie liel. Jakom riwruogo mag oganda e kaunti Migori Dr. Tobias Ogola wach ni pok noyudo barua moro amora ma bende kowuok kuom piny owacho maluonge e chenrogo mag kawo pach oganda e kaunti ma Migori to enye chenrogo mag loso budget. Kata barua achiel manyiso ni nondikna barua kaka jakom kata secretary general mar civil society ni wadhi timo public participation chieng' ma kama, mobilize the people. Wan wawinja ni gimoro timore. At times walawo ma bang' jo county. Kata bende gistemo ka gitemo mondo koro gichopi e romo mag kawo pach oganda ma olosi kod piny owacho. Jokanyo riwruogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni ka gidhi kuondego ok rwak gima kare. Ma support sirikal mantiere no, wedegi kata osiepegi emigwelo, to jopiny ma anana dhan raia ni ok gweli. Koro momiyo kang' wuon ng'ane oneno kibiro to nosenyise ni dhi miye transport ka, tambe koro chako sieko, oneno mana ni samoro transport mi dhi miye cha amba dwa lambe, emomiyo timre nade obedo gele ka. George Juma, Ramogi TV, Migori.